winje yo makare. Kachola. O penyo to ang'omio marago yiene to Karua gi kopogore kod mantiere mano penjo ni ang'o momiyo kwaneno ka activists mathoth sani wuok e pacho kae ka koro dhi e pinyno mar Tanzania nyalo bedo no nyalo castrate gimoro afan penjo no nitiere kako dede no duoke an no duoke koluwo chik in terms ni king'iyo Tundu Lisu osebedo even the president mar Law Society of Tanzania manyiso ni a Law Society mar Tanzania nitiere nyaka Law Society mar East Africa. Tundu Lisu osehold nyaka position a Law Society mar East Africa. Very some position. Manyiso ni gin gi tudruok malach gi jok manyodhi kanyo in terms lawyers manyodhi kanyo machalo William Mutunga, Martha Karua gi jok machalo kamago. Koro okapar ka nitiere wanya gombo wacho nikech nitiere tudruok mosebedo e kinde joma chalo kaka William Mutunga, Martha Karua kod organizations moko moseko parni nitiere kaka gi champion democracy in various ways. Inya paro kata mana PS Ngoei chien kanyo no name some international organizations and foundations mage wacho ni mage jok makelo pesa matimo ng'owa machochea go weche mag maandamano Kenya ka. Koro mago to nyabede but it is okwadwa speculate. It is not in our space to speculate. Gimanyalo bet no setimore. Makmana ni gimanyaka to wayiere enia ratiro mar ng'ato kadiponi irocho e piny Uganda. Onge gimanyamono jibila gorocho ratichi e piny Kenya. Kawuono wanyaneno ni Martha Karua gi William Mutunga gi nyoma kamago kanyodhi kono nyodhi rocho ratich jo Tanzania. But king kagi machalo kamano otimore ni in Kenya ka bedi gomb neno jo Tanzania ko biro chung kodi odede ng'ato